Wacha. Acha je nying no kadwa. Mani nying madeli go. Ok adwar ngani luonga ni Dayo. Ok adwar nying ma ji luongi go mang'eny. Nying man kenda ma luongi go. An ema ng'e gimomiyo aluongi kamano. Koro ineno gima timore. An wach uwecha to kadwa. Ma dong mana kaka nyinja nyisi. Ni ndalo mane an Japan mane ne naonge cha. In meng'e gima natimo Japan. Nachikora kawuok e ot mar gorofa 120 kaloko somersault mar war piny ni kigi. Ing'eni kaka lwar nini. Ma jo Japan ane manoketa the first karateka in Japan. Adier. Taduoga nego polise 400 dichiel. Ineno kata Kenya ka, kata government ma Kenya osesaya manade ni mondo adonje lweny. Ineno? Mano mano to ng'ama luongi no? Mano ng'ama luongi ni? Ibako nyako ni na? Ako matimi? Be ng'ano ng'e adier? En ng'a? Ng'ani mo ng'e adier? Dogi ni ng'eya? Ako miyo nokona Japan? Ma biro go marach ne? Ng'ama tugo kodane? Ne, weane, ng'atugo kodane? Bonge adier? Bonge adier? Yaman wadego yawa? Ya bonge adier? Maga mamaki? Wawacho ni. En ng'a? Owacho ni en ng'a? En ng'a? Ma en ng'a? Bonge adier? Bonge ya? Bonge gimomiyo nogola Japan kaduogo Kenya ka? Omi jaka ka. Wodjo komoli dwane. Wodjo komoli cha. Bonge mara sene? Igwe mi baro ji ne go. Suga nane? Ngana nego? Badi ya ne badi yawa. Yawa kikinege. Yawa. Onyalo kawo bonge na? Gore uru. Aol. Wajo madongo kata gima wanyalaro kae maonge. Koro in wuondi awuona ni epo. Dich wachato mana kamano. Nyako ni to mari. Ambo chama ahinya ma gima dwaro kuome onge winjo. Asayi wuod ma. Dhaw tinde onge dhokor ma dhano gore. Ang'eyo, dong' ang'eyo. Iwinjo. Ne omera adanyako himarach. Iwinjo. Iwinjo nanyalo timi nade. Dhiyo bwana. Adanyako himarach dong' nano.